wach Michael Nyaguti ka e studio ma Kisumu. Nitiere gik mopogore opogore moting'o tiegruok, konyo oganda, gik mopogore opogore mantiere kar ka. Gin ang'o mwasebedo kae ka waneno, nikech ok gin kata lee mag bungu kendo mag pi machalo nyange rao, nitie kata monj mamoko mantiere. KWS nogolo machiegni kae, nitie monj manetimore e gwenge ma Juja, nono kanyo kane mano Ondiek, mano kido mar Otoyo, mane monjo ji e gwenge ma kama. Kano gima nogol kanyo ni ka Ondiek omonji, en ang'o monego bed ni itimo. Iwacho ni ing'iye tiwuoyo kode to kiringi tibedo ng'ama jachir. Gik ma kamagi kokelgi ginyalo konyo oganda e yo machal nade. To ahinya e kindegi iwinjo kanyo ka Alfred Mutua, jatend migawo mochung' wechego mag limbe kata wuoth e pacho ka, ni winjo wuodhe jolimbe e pacho ka, gino manowacho kanyo ni ondiegi medore nikech kinde mane nitiere oro ne ginyuolore mathoth ahinya kinde ma gintie. Sani koro ero gisebedo madongo kendo nono ka githoth ahinya gintiere oko. Onego bed ni be iluwogi kendo iluwo ndachgi ni gintiere kanye to gitimo ang'o e kinde mage kata kama nyabedo ka irangogi e makare. Koro Cleophas gimomiyo ne wawacho ni dhano onego bed ni wamedo puonjo ji korka yore mwanyalo dak gi lee. Onego bed ni wang'e ni to lee gi ang'o gini manyalo kelo gi machiegni gi alworawa. Alworawa be waketo maler. Gimomiyo CS ne wacho ni lee gi nomedore ndalo oro en niya, ndalo oro nwawito jamni mang'eny. Oro nonego jamni. Tiyudo ka dhiang' otho, in iting'e ywaye gi tol, idhi tikete mana ok mabor gi kumudake. Iweye kanyo ondiegi, koseto ondiegi biro, imor no ondiegi biro to ema negogi. Koro yudo ka ondiegi noseng'e ni gweng'ni ama area ma kama. Ndalo oro cha jamni ne tho to nikelogi koni eki. Koro ne giseng'iyo kamano. Koro yudo ka sani eki gima gicham koro onge. Ndalo oro cha jamni nikelo to kaka ses mek lego niketo machiegni kanyo to no attract mokelo gi machiegni. Seche moko ne onge giongo machiegni. But yudo ka winje ongoange ni ka gimuch kakas gi be attract ondiegi gi gibiro koni. Koro ka jamni mane osothoka ama kakas gi onge, an gicham ang'o? Tiyudo ka koro gin ne giseng'eyo ni ka gibiro area ni to gichiemo. Ok ni en kuma opidhe lee, but en kuma en gwenge mwadake. Koro yudo ka sechegi ma koro magi gik ma koro miyo lee dwano bi gide attack dhano be. Though luor to lee te oluoro dhano, nikech dhano ben lee ma nigi ujuzi mang'eny, wariek kendo wang'e kaka wanyalo tieko gigi. But koro yudo ka ginyalo attack nikech moso yudo ka ng'ato seche moko mer. Ng'at ma wuotho wuotho mangima malong'o to kopo ni neno lee gi, ok ni chungi go mbaka kode, but gima onego bed ni itimo en ni kik imiye yo back ni ringo. Nikech ben the moment miringo, imiye wapako gi English gi dho ngere ni predators. Nitie kaka gimbe gin gi insect ni machacha en gima nyalo chamo. To koluora to koro time michako ringo cha donge nong'iyo gi dwar ama ong'iyo gi lao lee. Koro kiringo to embo koni kare oluoro ma nyalo chamo. Oneno mana ringo moro be monyalo chamo. But the moment maybe chung mi at least ing'e ni of course man to ondiek gimoko ka rao kichunge mbele ne. Seche moko kumichunge ni ema onego bed ni odogo do nam. Mano to kadho kodi mohinyi. Onego bed ni at least itemo avoid gi. But at least onego bed ni itemo gimomiyo ikono ji ni koneno nyang' tipamo pi. Ok ni mondo ibuoge, but mondo mi lee ni ong'e ni in around. Ok ni ipame ni koro mang'eny ng'eny. Kibini be kipame ahinya to be idhi ketho nigi kwe mag. To kipamo mong'e ni in around to monji. Dong ok onego bed ni omonji. Ok onego bed ni omonji, lakini kopo ipoe emo nyalo monji. Nikech bien embe ong'e ni lee dhano nyalo, ging'e ni dhano wambo nego gi. Koro onego bed ni ong'e ni dhano biro. Nikech kipamo picha to ong'e ni dhano biro. Koro temo kopo ni ne nitie owei embo wuok. To mano applies to kata lee moko mabe moko gi. Kopo ni wuoth kumoro ting'e ni kata ondiek kata rao kata elephants gini mantie e pinje mamoko gi. Gi lee moko gi. Kopo ni wuotho kumoro to en advice ni either kata ipamo lweti ama inyalo ba gimoro at least mondo gigo ong'e ni in around. Nikech pogi no ema seche moko drive defense, get into defensive mode. Odwani nikech ong'e ni inyalo nege, nikech ipoe to kia ni amani ma in go. But koseng'e ni in around
imbi katin gi ji ariyo unji ariyo moko wuotho to singeni untie around obro ng'eyo kaka emo nyalo avoid mondo imbe ing'eni kopo imbi ibro winjo kosudo imbi ing'eni tanyalo timo nade amba kopo ni oling moko be seche moko jaling mondo gi attack but the moment ma ifwenyo ni lema kama attack dhano mong'eyo ni ring dhano nyalo at manyalo bedo attack ng'ini le owuon ong'eni dhano en gima lema gi luor but the moment ma KWS fwenyo ni lema kama attack dhano mohinyo ama monego leno onego beni imanyo the department miluongo ni problem animal management unit onego beni ng'eyo ka leni either obedo translocated ama leni inege kech mano koro lema the moment mose attack ng'ato monego ama mohinyo obro attack ng'at moro kendo nitie likelihood mondo omiyo hiny ng'ato kendo koro en kamano wach moro kendo en ni le sani eki obiro machiegni gi dhano ahinya kech corridors mane giluwo kuonde mane giluwo kopo seche moko gidhi oa Bunguni odhi e Bunguni seche moko wacho ni Nairobi National Park odwa dhi Thogoto Forest ama oa e nam wacho ni seche moko oa nam odwa dhi yor Homa kuchocho kane gikadho kata e dier gine Samunyi ka mano Homa Bay around Lambwe Valley kachacha ne ging'iyo ni seche moko giwuotho kanyo to kanyo eko dhano dhi odake sani koro ka legi kuonde ma giluwogi dhano dhi odake to ginyalo gombo ni pod giwuok ka chiemo rumo wacho ni yor Homa koni gidwa dhi yor nam koni an giluwo kanyo koro onego bed ni wang'eyo ni to legi gidak nade kendo gipang research ok ni of course locals ok nyal ging'eyo locals ong'eyo kaka legi gidak gago but koro onego bed ni KWS gi other conservation organizations be okonygi ng'eyo yore ma ginyalo dak gi legi ka en konyogi kata fencing gini kopo ni electric fences dwarre kata kopo ni nitie lobe monego bed ni ng'iewo mondo mi oact kaka wildlife corridors ma legi luwo onego bed ni temo kamano kasto sensitization be korka weche meketa alwora maler bonego medi. Erokamano ahinya. Wach mari mogik Abony nyiriri 30 nyalo bedo mane ne oganda modak kuonde ma legi thoro bede? Anyalo gomba ni legi gin wan kaka dhano onego bed ni watemo wamed ng'iyo kaka wanyalo dak kodgi wan nomiyowa teko e rito chwech Nyasaye kendo watem ng'ini to wanyalo dak gi legi nade watem kopo ni nitie gimoro chwanyruok moro mabede kata lweny gi kopo ni wuok onego bed ni wa report to custodians ma KWS at least mondo okonywa yes deko to moko deko bet but watem watima karwa kaka citizens ma Kenya watim karwa i report kopo ni deko go bet tem ni ting'eni wanyalo dak nade keta luoro ni maler kasto kata cham wapidho watem wapidh kasto warit chambwa be yeah. Erokamano ahinya. Ng'eni wadu ka koro watieko wach mogik wayudo wach mogik kuom Michael Nyaguti kanie kaunti ma Kisumu. Michael,